Live uchako dhimbe. Try. Kila set ginoko. Kila set. Ang'eyo. An kora winji. Bas, wasema okay. Dak iwak ji e budho, dak ji ruak koro joma osedonjo e budho kanyo mondo ikon gi ni. Okay, nyikora moga jwang' mana kaka ing'e pile pile ni me luo trending nation. Sani koro wasebiro mayore yore. Wakelo ni kae kendo maka Awilly live. Kawuono. Omera. We as I work with the technical bench, Temuset na camera no bed back, eh? We are still working on the technical. And you work on the lights, eh? So that at least we can have a good capture of the home. What do you can you upload video for the live? Oh, fine. Sorry. Right, one was okay? Yes. Kaka wamoke gapile. Uono one live all the way from Nairobi City. Nyakora mo kaka winjo endo kawuono kaka no sekonu kacha endo one kaindi live kendo one kacha endo live aneno ka ji osechako donjo kanyo no endo kendo screen chabing mom. Okay. Let us check it through the systems, eh? Koro samoro matin kamano. Nyuan endo osedonjo kanyo no endo wadwoko ni ne machiegni wan kaendi gi Kevoh ma Awilly. Giminyalo timo kisedonjo kanyo en ni phone share, eh? Share mondo mi koro wachake masilias. Wado koro chake manomo. Dogi gara sani yudo ne wachale kagimi onjo na matin ko kagimi onjo matin mato migi ko okay. By you, we don't know why. Oh, stop, come out of your fire, mom. You never mean. Shikilia jaduong Caleb Mito okot ulipo modo no kautuolo ne giwurte mwami mondo mi wami mwan Caleb Mito happy birthday kendo continue blowing more candles Kende Caleb Mito happy birthday guys usto ya ane ko jusero nyoka cha eno kendo ni namba usto por nyaka biwa kwenye bilo kama mongo
India kawasi Osto kamata waya. Kevoh mara. Mano Kevoh marwa.
Baba Crisio. Atieno yo. Meta dua. Sugud. Samuel Odero. Awijo kanga wacho kachani no ningo wakati namba yawa. Jui. Sugudu. Kevoh maro. Mayo. Chak. Sugudu. Atieno yo. Aneno ka nitie gimoro mwatimo kacha enda, aneno ka ji odonjo kacha, paronwa kacha ni ya Omari teme kata samoro koponi tu live kama tukete gine ukete namba jathum yudo kako modho pi, mano gima wakete immediately sane wakete immediately sane, mano gima Omari mosna Kevoh makabili mano mono Atieno Awilly Kevoh to ikoma toponi hivyo iye barko iko chako na to oro kana mana mamu kasana ukungelo mono agaso mundi wabili agaso ne kumitamu sana mtamu mayesa jazeli ko inge adwania kako wachino wakete immediately pin number wakete immediately ma kibedni iwachni one more side to chamre dan bedni gima rach kabisa. Wala wakete namba immediately mondo ngamo neno ka nyalo timo kamano. To donjo immediately tim kamano. Meanwhile amiro koni maber kabisa wan ka indi Kevoh makawili iluongo ni the wise man ka kinjo en wachake in fakti le poro jawanja to ko police pogore we ura ka otoro ni endi mondo koka som comments man ka gi endi arona kuka asom comments mana ka neno ka jini kama pogore Kevoh ere mari chama mada kane kamia gine mada kane kamia adigine ka bas ka Lydia Towers Kolomia 011 Thank you very important, Salim, for the love you have sent. Thank you very important, Salim, for the roses. 01. Thank you very important for the roses, Salim. 09. 353. Thank you so much, Akon, for joining. Thank you, Mitmaratari Manoj Mara Salim Chanda.
60, 93, 50. Cruz, thank you very much for joining. Yeah. Lupin, thank you very much. Thank you very much. Mosna Kevoh jono duoro sakao. Apari mana jiko mar commerce fund ka wuon. Rose do nego Kevoh manade. Salen, thank you. Salen ema nego Kevoh gi Roses. Roses gi love mo gi kai konyo ka. Hey, Salen. Love you. Love tomorrow mo Kevoh ka manade. I love you more. I love you. We love you. 60, 90. Some here, 60, 93, 53. 60, 93. Omara Selen kore go kelo pesa ma pesa. Pesa moro ma chwer ikelo ni box kore ka golo pesa kende. Okelo. Luni treasure box. Okelo kanyo. Money gun bokelo. Money gun. Makira kila pesa. Money gun. Ilungu Nisoko lenye jino bwana ndako ta. Ya Selen na ket na jato lobi keka pesa. Aya. Namba ko na TikTok nyalo pingo en but kuri keto dot donge 011 Wandeke. Number N 011 Isende kwa 1 60 93 53 60 Technical bench. Twende kazi. Haya. No. Angeni jamaa kwa watu bwana mali anda kisoma mara mwana angeka hili. Aneno Patrick Kombide is watching Baba Sweet. Is watching Alphonse Mbodra Nyakameli. Kanyu Zigilangi all the way from Bazan. My friend. Zigilangi is here. Most of our comments on Facebook. What's that? Hey, kwa walisamuilo dero, Utieno Weno, Baba Chris, Opudo, Jacob Rosmoso, Brian Pressure, Yakindo, Mandela, Woodboard, Criso, One give you all. Criso Crispe, Ye Criso Mzee. My number one producer. Video production. Kore kwa wani Margaret Nyamwalo, umejineka. Lady Manyanga. Opera Beki Eduo Sandra Jogenika Mogdam or something. Jogenika. But Koro Kubiso Menyiki Opera Invest. Mano Koro Nyaka Somi Kabisa. In fact, I don't have Jogo na Kevoh Mama Team. Katika nyimbo todonjole adogo Kevoh. Ya adogo Kevoh stage mondo Kevoh ochako gini. Adwanga mamoko na koto namba en kabe 010 iluongo ni 011 60 93 53. 011 60 93 53. Adwanga mamoko na amoka gini mondo ne pap. Wadwoko Kevoh. Meanwhile, I'm going to nini samoro ni TikTok, mani YouTube, please let's follow Kevoh Makawili. Kevoh Makawili, the wise man. Ken Kicho said on your kacha. Hello. Fiesta. No, I mean no. Kwenye chako kumgani ulipokoro kata mwanadi mwabwana. Wadu wanu ya. Ango modonjo yiyo adwani modonjo pa wachaka kani adios Mario Philo, thank you for joining. Philo se lo kani Mano Philo o Philo kaloka Philo en Philo ne adwaro ngato mondo tim kaka ne gitime liend magoro wadwaro ngato achiel ngama dwoko Kevoh wacho ni bari wuoyo mang'eny ni Kevoh Makawili Eres igual pesos, ¿cómo pesos se lo dio? Eres igual pesos. Alex Mapanga na fuayo nukanyo.
Ngawa? Alex Mapangala. Alex Mapangala wakao. Alex Mapangala. Wajudo message ya chiel ka. Doni mat mar please call me. But mar. Haya baba chwaka kabisa mpuni bilo. Baba gift polisi sio chelo. Apunde nini sotini asoro dakusomya asoro dakusoma. Bwana sio. Apunde nini sotini asoro dakusoma. Aya. Kusome kwa what did you do? What Niego biro ni ng'ato telo. Abude ne ni niego biro ni ng'ato. Meanwhile, kama kwa kwa ni mabe kabisa ni namba ubilo pindi kanyo en triple 1 wanasomea ndio wewe kanyo. Oromo kwa biro kwa kai mata mungu. We na biko bwana. Erote buku. Ne kwa mogi ngama ne mogi ni eni 1 play digit 22 namba ubilo pindi kanyo no endo. Inyalo keto no gimoro matin mondo warwago kimo. Iyo kama nikimo kama jato modo pi jato ngi ibro kaka gine gimoro matin en 0 triple 1 0 triple 1 Lucy Ojore. Nalo ko nyiri dona wakatoka hii. Wanto ko jozi ko namba. Lakini Ojore tumusho dobi. Yaka donjo. Kristo wa kungu modu bikore kidogo. Babo donjo. Kristo wa chimezi kungu modu bikore kidogo. Babo da kusoma namba. 011 0 triple 1 609 353. 353. Yes. Yeah. 0 triple 1. Kote tu ubiru pino. Mia ugino kusema iko mia ugu namba. Ado ni krizo kete ne pa. Krizo kete ne Tawara chako. Jato mnyalo ya madwande. Jato mnyalo ya mafe. O krizo crispy. Owa chini jato modu pi. Wanajua kristo ndio na duniani huko kama kumi. Ndio politiki ndio kuchopeka na patia. Jamba manunyi Ana mama wengi hapa kwa chiko ka. Manunyi sio kwa share. Nataka kama kanyo share ikilo sipni. Amari mosna usip na Morocco da ni Frank Teddy. Ni kwenti. Mani nungu na cho mana ko. Sina Frank Teddy so mani uwe mani cho dia la ni piano mo tamu de tijera tiyo ko daga. Piano ko ama ka. Frank cho mo ndani piano ka. Iwate no Ke mani. Nasa Amerika mara ntiyo to ke mani no dugo pe ni mesina. Yawa support watu wangu wale munu. They say we show back now. They say we show life and from life. I want to put it to have to life. They say in show live kwa mwana pesa Life live. ni kama pesa kali. Kile pesa cash. Nikecha krizum sege ndio pocket pesa. Kasa neno Bernard Biosero nyoka. Bernard Platinum swata. Mshuni ngoni. Tushe kwa chini ya tiambe la sedo. Meanwhile, I'm going to number market from N0111 60 93 53. Anoyo. Zikati numari. Ego makawili. Isawa. Akelo soja. Umusi ile tego. To ile tego. Una kilo kwa kilo gada. Kaza aderoka uyulo vekta boseronjo wachini kero makawili. Biwa miele na kuru. Okay, baba wanitani matani. Mwenda mwendo kwa. Wanitani matani. Sha. Coba nyari cari mana? Semua bos kemana? Kamu juga, kamu sini saya pakai pakai. Jadi kan, nama jatuh pada 071 60 93 53. Ada mungkin justru juga 29. Ada yang coba 35 40. Watu kifumu koni bende yao. Nani yakakuru okirwa goche. Ndio msuna. Right, kile kazi cha kwa na mzigo wanyana. Arwa.
Kristo mzee. Or what you say? Huh? Crispin, mama. Kemoro cha kotondo. Ken kiche. Wala ka ba to? Kitchen na ba? Kitchen ni produce masa pot de tom. Mano tradiel. Ne mo support ka de tom. Kaba kidi mancho uyugis. Ken kidi ka nilu be ko we bangaloko. True. Ko we loko. Ken kiche. Nyasai Salut ça. Nyasai God bless you sir. Katante to mama dogo. Wane ni to mana ka dia ko kiche. Kakelka. Wabiro kan. Wabiro baba wabiro. Anda to magula gula moro marbedu. Marbedu. Crispin be what be Crispin obiya. Singilia. Ija koko ni ati kanyo ilo ni gol bigi moro malere. Ana mo ni Crispin. Huh? Crispin mzee mwana wa chama tipo kumanja. But Crispin osete mwana na ngene Crispin mzee. But Crispin, thank you so much. Thank you so much for what you've done. We are not taking it for granted. Kalbomas, karibu sana. Kalbomas sedon. Kalbomas. Marco.
Jacob Pundo adwani esibukevo kocha anto sibok bera yenya esibukevo kocha maket no 2000 Kenya money Kenya shillings kuzen money 2000 manuani tokanyo kevo kikibaga kodonyo tiwa chubwansa mondo miwetu to in fact mani kuchugo to meanwhile wonye gina wachoni adwati mokamacha ne kevo yawa tudumna baide pikanyo wonye gina all the way. Okay? Because we actually set the camera so that we can see you guys. Kauchum. Oh, sawa. Your technical bench ko poni ati yango chum tuneno kakute momondo nenwa. Nok nenwa samwa chum. Koro note that. Thank you so much for your concern. Because 101 call is someone kufanya neno. Haya. Ngiti otiro wacheni amor koduba. Wago amor kodi. Wakati Jeremiah watini beyani alubiro mien kan gi omena ofuko kot jamani ocham nyanji jomiel chamne. How much do you charge for live performance? Abunde Denish, you can just inbox Kevoh mondo kuruwe live performance. Abunde dono so Omari Nash o wacho ni biro gi jomien ok Jeremiah pod ne wacho ni jomien be kanyo ni biro left kasto you're welcome Kevoh mano ne ken kiche ni tadwa Nancy Nyango jono ko be nyero kata baratari ne rauliet manade mani lungu ni kubidi bura oko wonye gina wacho ni sawa okay to dakuchoga ba mano Kevin agunda Kevin agunda kagunda Kevin makagunda mana nyewe Kevin
E namba Kevoh moket piny kanyo noket na 1000. 1000 iketo no mara, ikete keta kanyo. Kete kanyo choga bas Kevin abunda kawondo wacho ni ting'e to kanyo choge kono. Wadhi chogi do lakini mimi do wayot ne jo M-Pesa na kika tagi matimo samoro chini nyalo kombo ni Mosna kombidi uda oko mano ng'ero mano would save. Kombidi usedonjo. All right. Abunde Denise. How much do you charge for the night performance? Mano by symbols. Duto ber gimoro gi kama obergo. Yesu okony piny maniluongo ni James Olianga. James amen. Thank you so much. Okay, do ino ko pingi jatich Nyasaye. Meanwhile, ngama ko kodonyo wadwa Kevoh ni ndiwa ko ni wan kaende wan moru etichwa. That is our weakness. Wan kaende gi osto jachiga. Ilungu ni osto kama to waya fanya mambo. Wan kodeka batakone king'eyo wan kaende gi Kevoh Awilly the wise man. Meanwhile, ngama tayo ni iluonga pile ni Omari Nash chine jamani mbele chine ming'iyo mbele miyo ko wadwa budho nyaka machanga wadwa budho kama en ya budho matamre gino to setana to mano nyisi ni wane osebuk ne budho waseye kwa maratari kopo ni titimu gimoro namba Kevoh tiwacho kiki wachi ni awana timo to gilenga samoro kaka sinene koch samoro kanene ko iwacho ni awanto maro gidwa ko ne gisomo ma jo motimore nade no wasomo mar ng'ata koro kopo ni etiwinjo kama yu kosomo tisetimo kamano you just remember so achini yawa ante seoro nu to kata kamano ok awinjo nyinga kasto wamanyo nyingi to wasome meanwhile porwalo no dhi mbele inyalo be oro request ni thum midwaro dei nyakwar ong'aya wacho bacha ni amuso iwacho ni koro thum mane ma Kevoh moro request mara gidi waro magone i request kanyo rogone nyaruriwa nyanaya wacha ni the wise man Kevin nera mano komedi haya en mana kinda mano Kevin da mapinto meanwhile kapo jogo ogine gona moro matin kanyo gi manone gi namba ni namba Kevoh 071 60 93 53. mama Era mane machunye gongo Kristo Crispino se kwa request era mane machunye gongo ya Kevoh Awilly mos no Omari Nash ke ikachia gi host mano Christian Samson. Thank you so much tumepokea haya wala video ni era mane machunye dwaro mane mokwa gi Crispy twende kazi ya wakuro ngato temo gocho to one light that all right Minare manu shei kwa nyako na unyetu all right opoto ile kwa ngaya la grand gole nyana nyayo Freddy Kodeke opoto wale kazi Odishe
Tawasi. Ina mimia. Kevoh kawili. Crispin miel madatari, Crispin Wanza. Wanza winilo? Josephine Wanza. Malanya Kamba. Oh, Josephine. Our number one dance, I have fraternity. But in the side of our you lost $100. They tell us what you mean. And Kutiko Mana.
ugone bechiena ni kendo mandilo ngoni leje tawasi manya zirembe kasto tushe to wacho ni anyumina anyumina meanwhile kiki kwa tushe ultimate mo kana sana ngwe nguteno kiki watu wanyewe ndio tapimoze product ya watu wampi osto kauna glass ni tem kama cha sama joki podingine Alphonse Juma asante sana bro Alphonse Juma oseti mo tudi onanja doje ni paka mara doje don okay 07 no 011 011 09 011 oh sawa 090 011 60 93 53 011 011 60 93 53 bas aneno ka aneno by the way aneno ka ng'ato osekete kaje chendo mano odosho wacho ni Kevoh pek meli timo nono wacho ni pek meli timo nono tsunami ene wala abebo bende ka abebo ni benone motim gimoro abebo ni abebo ni ka nisuwa buruni to TikTok kodi jo TikTok what switch kwa chulo as switch kwa chile wili jo as switch ni kumidwa ng'eyo ang'e majamano complain no kor gisani ni endi aneno ka request wan ok ariyo wan gi bichingane ni kendo mano morige leje tawas ko ka nyumi naye mogo gi otushe to moko ni tim kama che ne atimo gi baba sapori sure otushe tawas mowa otushe lakini sa kule ni tibe gi moro magolo ga jugi ija kete ma che yeju ka bo otushe kiponi kiponi teju ka ya I don't know what kate Honorable Ketu ni mpara kiparo yo tumno mia paro sana. Thank you sir. Alina kawagoni. Benya korongana ndio korongana unatundo. Awaje na. Ndio kitu cha mundo. Awaje na. Nyaka benye bubuyo. Bidi. Okay. O debra de makor. Wako jogi ni Omari. Kiki jogi de kaka ni jogi med mamedo reka giwedo chien. Watch ni ati gi wadwa ni gimed wadwa ni gimed gi chien koro to sapudi ko ka sa de in fact ko ka sa to mtu wako na ka sa chien sa to mwadwa go mapinyo Kevoh choga ne waya kanyo ba mani lu do suna nge do tsunami no be oken we en wo iginus manu wo andaba isiri jugumoro ni andaba yes kore udosi gini yewu yanda andaba yewu tafadhali haya wadonje yetu mane ni no kwetu mbere idonje yetu mane chaga nyumi na dido anyumi nani mok be chenani ni ke anyumi nani haya enwa anyumi nani kaso be chenani ni ke haya kardoli ni tawashi mana kardoli ni tawashi kanyo mana kardoli Collins andendo karibu sana Collins karibu sana haya Zawati mo kama notonga matimo kama chati matima nambo birupindi kanyu bwana kikili ngalema haya tuende kazi the wise man when you said Iparango semeje mama Iparango semeje mama
ma